Subtende manyaka sani koro owachne kata subtende mantiere counties mopogore opogore, county ma Kisumu, county ma Homa Bay, kachiel kod kata counties ma Mandera, nikech county ma Mandera ema nitiere subtende mathoth mane ochungi ni SHA ok tiyo subtende ma kamago. Magi obiro e yo machalo nade? Magi obiro nikech nitie gik moko adek ma wang'iyo. Mokwongo, osiptal ng'ato gero osiptande en owuon, to osiptal imiyo karatas mar tich. To mano ok tim gi SHA, mano itimo gi migawo mwaluongo ni medical council. Koro medical council ema nyisi ni koro in osiptal monego bed ni tiyo. Tadwa na ler wach ni maler kabisa. Kisebet go osiptal to semiyi cheti mar tich, to nitie jomoko ma weche gi njore, kaka kawuono, kaka studio ka, in gi CT scan, in gi X-ray, in gi ultrasound, in gi jathieth miluongo ni Dr. Luga, in gi ng'ama timo ni weche gi. To iluongo wa ni an aseyawo osiptal, bi ane uru ng'iyane osiptandani. Wabiro wang'iyo osiptandani, wayudo ni osiptandi ber. Waseng'iyo ni osiptandi ber, to wamiyi karatas mawacho ni koro mondo ichak thiedho ji. Koro ka osetim kamano, to SHA korka kawo wach certificate mosemino, koro keti mondo ibed gi contract. Ka giseyudo contract, bang' dweche 3, bang' dweche 6, iyudo ka koro kendo X-ray mo keto cha ogolo, otero kamoro. Jatich mo wacho ni en go miluongo ni Dr. Luga cha ogolo, koro onge. Koro iyudo ka koro en gima koro ndiki ni onego bed notimo, koro kendo onge go. Mamae gima nyocha timre. Koro iyudo ka ng'ato dwa yawo osiptal, to tudre gi nyawadgi, to keto gigi ni dong ineno ka an gi X-ray, dong ineno ka an gi ultrasound, dong ineno ka kama thiedhe ji ni ler. To kose timo gigi mosemiye registration, tiyudo ka kendo ochako golo gigi. Koro kose golo gigi to japiny dhi kacha, to nikech ng'ani oseyudo contract, odwa no thiedh japiny, to konyal thiedho japiny. Tas iyudo no dwa no claim. Koro ka gise claim, nikech ing'eni japiny to kose dhi kacha to ithiedhe to ng'ani claim. To samoro iyudo ko claim to kothiedho japiny. Koro mae manyocha wafwenyo, nikech koro system, ka wang'iyo system to ng'ani wacho ni otimo cesarean section. To king'iyo osiptal, to osiptal onge theater. Mae manyocha wamako gi godo. To system manyocha waketo ni, ok inyal wuondo system no. Nyaka wamaki. To system no bende tiyo adier, nikech yangore ni system no mano mar biometric ma yande koro keti. Nitiere jotuo moko ma wacho ok en mar biometric, en mane, nikech nitiere OTP bende, en OTP kose biometric. Wanyisi wach system. Ineno kidhi system manyocha waketo en IT system, en digital system. Digital system tiende ni kidhi e osiptal, to in kaka jatuo onego bed ni wang'eyo ni in ng'a. To in kaka osiptal to onego bed ni wang'eyo ni in osiptal mane. To in kaka jathieth onego bed ni wang'eyo ni in ng'ama thiedho ng'ato. To yath moro amora mondikni onego bed ni wang'eyo ni e iye kanyo. Koro waketo gik mwaluongo ni registries. Koro waketo health worker registry. Health worker registry tiende ni jathieth moro amora e Kenya ka nyaka Dr. Luga nigi namba mare. Koro wakete i system. Yath moro amora midwa ndikni kaka japiny wakete iye kanyo. Koro ok nyal ndikni yath mopogre gi yath ma wandiko e Kenya ka. Osiptal moro amora waketo e iye kanyo. Koro tiende ni wang'eyo kaka idonjo, gimoro motimni to gi kaka iwuok. Emomiyo ineno kwa mako jogi. Tadwa ni mondo jo Kenya owinj wach ni maber. Iyudo ka seche ma ineno thieth, nyaka idhi ma thiedhi mondi. To seche ma dhi mo thiedhi mondi no, to wang'iye system. Koro seche ma iyudo ka daktari thiedhi, to owacho ni wanyisi wach manyocha chendo. Iyudo ka idhi osiptal, to idhi kata konyri osiptal e weche mag nyuol. To kise konyri e weche mag nyuol, donk wanto waneno kacha kaka ondiko. To iyudo ka daktari kata mna osiptal seche mandikonwa, ondiko ni oyangi kata otim ni cesarean section. To wanto koro koni, dongini wan gi namba ni, to wan nyaka gi namba osiptal. Koro kwang wang'iyo bang'e ka wagocho ni, to wayudo ni nyuole yo makare. Ok nyuole yo mar yeng'o. To osiptal to sewachonwa ni ne giyangi. Koro ng'eni gin gisekelonwa gima waluongo ni claim. So donge giketo claim mar yeng'o. Tiyudo ka claim mar yeng'o ni wan samoro osechulgi
kata samoro nikech osiptende bende onego bed ni chulo mondo mi gimed thiedho ji. Ok inyal wacho ni koro idwa chungo mondi. To nikech wan gi chike nitie ma kata contract gi ondiki ni kiriambo tibo dhi e jela. Ondiki, ok ondiki, ging'eyo. Koro ing'eni ka wang'wa gochoni bang'e, kata ka wang'iyo bang'e to wacho ni apana, to osiptand ni thieta onge go, kata osiptand ni nyocha wacho no yang'i to ok oyang'i. Koro mane mwaluongo ni fraud. Uwinjowa maber. Koro fraud ni wane mwayude okun, to wayude nikech wadwani mondo wati e yo maler. To wayude nikech sani gimoro amora dhi bet e yo moyangre, kata mna in ibong'eyo no osiptal no chaji pesa di. In fact wadwa keto mondo koro kata mna in ka in e osiptal tibong'eyo ni osiptand ni nyocha dhiye giwacho ni gidwa mondo SHA ochul gi siling 11,000 mondo in bi ing'e ni 11,000 ni ang'o ma gimiya maromo 11,000. Koro wane mwaketo system ni, to wane mwamako jogi, to kendo meko ni dwa medre kabisa. Nyoro ineno kata ka migao mochung' ne weche mag andika mar osiptal bende ogolo conference, kendo kawuono giwacho ni osiptende ka madhi mana 228 bende gidwa mondo lor. Kendo nyocha wach ni ng'eny kabisa. To ing'eni nyocha ji opondo e weche mag NHIF, nyocha ji opondo. Nyocha ji opondo kech ne onge system manyalo ng'iyo wechegi. Koro sani to wan gi system manyalo ng'iyo wechegi. To wach mi wacho mar biometric en wach ma kidhi e osiptal to nego bed ni iketo lweti, to biometric no chal gi kaka ne yudo ID. Ok wan ok wakwani mondo ni keto nwa lweti mondo wang'i. Wan wang'iyo kaka ID ni mari ne chal gi fingerprint manise loso chon. Emomiyo weche mag biometric sani tiyo, to nitie osiptende mamoko manigi shida matin, gin gi shida mar network kata internet. To nitie bende jo Kenya matin manigi shida, especially jo ma samoro osebet katiyo weche mag awacho ni manual jobs. Iyudo ka samoro ng'ato tiyo mjengo ma fingerprint mare samoro kethre, kata iyudo ka ng'ato nigi thieth mar kansa, koro samoro iyudo ka fingerprint okethre. Koro mane machando jo Kenya mamoko, nikech gidhi to iyudo ka orudhre. Samoro ng'ato osebet katimo tich ma otiyo gi lwete e yo mang'eny, koro iyudo ka nitie fingerprint mamoko ok maki maber, mane mwawacho ni mondo ti gi OTP. To OTP no kitiyogo to wa flag. Wabo yieni nikech ok wanyal tami thieth. Koro iyudo ka idhi keto lweti, to nikech isebet ka samoro itiyo weche mang'eny gi lweti, fingerprint ok ler. Kata samoro isebet kituo, nitie joma tuo mamoko kaka koro tuo mar kansa, seche mwamiyo ji yedhe mag kansa, iyudo ka lwetgi kethre matin. Koro iyudo ka ok maki maber. To seche mok maki no, wachiwo option. Option en niya, idhi yudo gima waluongo ni one time password. Koro one time password no seche miyude, to korwa koni back end, to wa flag, wacho ni ng'ani lwete ok ti maber, ang'o momiyo wayudo password. Koro wachako ng'iyo gino malong'o ni thieth mo yude password ni en mane. Mage gik mwatimo. Koro yudo ka nitie jo Kenya mang'eny masani yudo ka 90% ma jo Kenya biometric no dhi maber. To yudo ka 10% samoro ok dhi maber. Ting'eni ji milion achiel kodhi osiptal kawuone Kenya mangima, koa Mombasa nyaka Kisumu, nyaka Busia, nyaka Marsabit. Ji milion achiel, jo Kenya milion achiel odhi osiptal. In fact, jo Kenya samoro nitie sama chopo gama 4 million Kenyans odhi osiptal. 4 million ok gin ji matin. Mago ji mathoth ahinya. Mago ji mathoth. Koro wapim ni wachni maber, Joyce, mondo jo Kenya winja maber. Koro yudo ka ji milion 4 nyalo dhi osiptal odiochieng' adi? Achiel. Osiptende wa gite, awacho ni osiptende adi 11,000. Yudo ka ji 1,000 ni Coast General, ji 200 ni kae, ji 200 ni Gatina kae. Mago 1,000 mago mag piny owacho. Mago mag piny, mago osiptende te. Mago to bed mag piny owacho kata mag ji giwegi. Osiptende to bed nyaka kanisa. Nyaka milion 4. Wanyisi wachni maber. Koro kichopo milion 4, ji milion 4 odhi.
tiyudo ka ji milion 3 gi nus mag odhi maber to ji 500,000 iwinjo gima temo wacho ji 500,000 samoro mag odhi maber nikech awacho ni jo Kenya samoro watiyo kaka onego bed ni fingerprint chal yudo ka samoro onjore matin koro yudo ko masin chok ok ma gima timre kata ndalo election ok en gima timre sani Kenya to ka wadhi mana mbele mapiyo thuolo maro manno kadhi piyo to penjo bende pod ithoth ahinya ma nyakwara mogia jo penjo ka ji 500,000 gi ji 500,000 gi wacho ni gini gi nus